wan kaka nyuola kaka kendo ne bang' higni 2 ka bende ochako yuda gi tuo mar kansa, to ne wan gi buok maduong' kabisa. Nikech kaka nonyiswa ni kansa nego ji, to baba wa be nosenego mbele kanyo. Koro an be kaka Meryl, kaachiel kod jooda duto gi jodalawa gi family te, ne wabuok kendo ne wabuok maduong'. To moloyo to jaoda mane ywak seche te, kodok e ot gotieno, opimo ni nyathina maduong' noyudo ka kotieko klas 12. Koro baba ne ywak, to nyathi ema ne hoye. Nyathina machielo to ne ni e skul. En to koro kendo oduogo kane asechako dhi e thieth ka dhi lime e skul, to neno ka dende opogore. Koka nochich to nochande kabisa, ma be no interfere kod tije mar skul. Erokamano ahinya Meryl kuom wachonwa sigandi e yo makare.